Moyo girube 26 mawuok e kar chung'ur bura ma Nyakach koro nyalo buonjo bang' yudo kony kowuok apisi mar seneta ma Kisumu Tom Ojienda ka osirore kod riwruok mar UNDP gino ma igeno ni dhi loko ngimagi e yore mag yuto. Apisi mar seneta Ojienda lero ni en chenro ma gichako kendo gigeto chiwo mich ma kamago ne girube maromo 200 e sub-counties 7 duto e kaunti ma Kisumu. Moko kuom mich manochiw gin kaka dhok mag gredi, gwen, hema, gige saloon mag suko wich, pump mar goyo pi, kombe to kod mamoko. We know the impact of COVID has been of great Mama mor nikech grube 26 mane ochopo kawuono mano bedo affected gi tuo mar COVID, tuo mar corona. Ne wariwore kaka ofis gi riwruok mar UNDP mondo wang'e ni ere kaka wanyalo konyogi. Amor kuom wacho ni odiochieng' ma kawuono ni watieko ka grube oyudo dhok minyiedho, diek minyiedho, yudo mashinde, pump mag pi, gwen, gi mich mopogore opogore. Wan gi geno kaka ofis mar seneta kotigo maber to lokruok bobedo ok ne grube go kende to ni family gi, nyithindegi kod community as a whole. Okay, wan no apply tent kendo en gima wayudo dwar mana mar duoko kawuono duong' ahinya. At the same time waneno kokel gik mopogore opogore. Tiere nyaka cages mag gwen, tiere pipes ben tiere, generators ben tiere. Koro wan dwar mana mar jiwe kik chunye tho kendo omed mana miyowa support kaka youth mag Nyakach sub county. Adwoko erokamano ne joka UN mane wa apply e laini mar gwen kendo kawuono chopo odiochieng' makende mwayudo godo gwen. Wadwoko na jo UN erokamano e dala mar Katito ka. Ka ok kamano to Nyasaye ogwedh jo UN ne waparo ni gik mane wa apply nolal. To kuom hawi maber odiochieng' ma kawuono wayudo gi. Kendo wamor kabisa ni wayudo tents kendo wayudo cages mag gwen kendo wan gadiera ni gik mamoko modong' manyocha wakwayo biro choponwa ka. Kuom mano wagoyo erokamano maduong' ahinya ne protocol duto mag sirikal kuom timonwa kamano.